Faith Ken. Winjruok e kind duond bura mar ODM kaachiel kod UDA kawinjo gino mane Sifuna owacho. Pod wanyalo wacho ni en gino ma pod tiyo kendo jopiny nyalo bedo kod geno ni agenda 10 mane ODM kod UDA okete kogne. Wabiro neno kiketo gi e tim kose en gino ma oserumo. Ahinya nyaka wang'iyo weche mosebedo katimore e pacho kae nyaka ODM kod UDA ne chuo kokgi e winjruok mar gik moko 10. Erokamano ahinya, Joyce, kuom penjo no. To gima nokwongo wacho e wach Sifuna no en ni constitution omiyowa freedom of expression. Koro Sifuna nigi right mar express himself, mar wacho gimoro amora monyalo wacho. Iwinjo. Koro onyalo wuoyo kaka Sifuna. Iwinjo. Nikech jo ODM iwinjo kosewacho ni mano ok duond mar party. Koro winjruok ma sirikal nigodo gi ODM, the broad based government, pod en gima nitie kendo en gima tiyo. To Sifuna kiana paro ni en gi misplaced priorities. Because tij Sifuna en oversight Nairobi County. To Sifuna pok omention gimoro amora about Sakaja or Nairobi County ama kaka wanyalo loso Nairobi County mondo oti. Iwinjo. Koro broad based pod nitie. Kendo joge ODM pod nie sirikal. Onge kaka inyalo wacho ni jomoko ni iye, jomoko ni oko. To joma ni iye ka to gidhi tiyo nang'o ka ume joma ni oko to gogi. Koro broad based pod nitie kendo jowa pod oket aketa yie mar broad based. Wa support jok manie sirikal, wa support sirikal mondo wati. Yeah. Hannington, in korka kori kaluwore kod weche ma Sifuna osewacho to wang'e ni weche ma kamagi